Omaki e kadak ma South C e sub-county ma Lang'ata tok apedha manotim gobila kendo fweny nyasore maromo Sh250,000. E kinde apedhano, obila nofwenyo akota 400 mag nyasore moseiki, akota 600 mapok oiki, biskut ma bende olos kod nyasore, kod omenda maromo Sh76,000. Apedha ma kamano otim bang' ywak kawuok kuom jodak manitiere chenrono mosebedo kadhi nyime kanyono, ka giwacho ni jogo osebedo ka rocho lwasi mar dak. Achijego odinnegi ka nonro dhi nyime. Anybody who is within Lang'ata and has intention to engage in this kind of business, I just tell them this is not the place to do this business. Previously, we arrested many within Lang'ata, within the high-rise areas, and also current plains. Those also who are dealing with this kind of business, and we took them to court. And that business is not now happening in those areas. So another person within Lang'ata sub-county who is engaged in this kind of business, I'm sounding a warning to them that this is not the place to engage in this kind of business. We will not allow this to happen.